niendi ni miyo moro e kaunti ma Kajiado wang'o gi mach monego nyithinde ariyo bang' bedo gi ich wang' nikech jaode okendo dhako mar ariyo. Nyithinde ariyo go machielo en jahigni 10 kasto machielo en jahigni 2 nowang' motho ka min gi no bende noyudo hinyruok. Jafwambo marwa Diana Olonde lero no wachni. Jodak ma gweng'ni nochiwo gi kuyo kendo moko kuomgi ne chalo manigi paro matut. Kama ne nigi ot mane oting'o miyo, wuoro kod nyithindo ariyo koro nodong' kawuok mana iro kendo kata kit nyithindo mane owang'e masirano ne ok nyal fwenyore. Wachore ni miyono ma hike ni e diere kendo moyang' nyinge kaka Salome Williams nolorore kod nyithinde ot kendo bang'e yawo gas matedo eka notiayo mach. Kata obedo ni nyithindogo noywak mondo konygi, jirendego lero ni onge yo mane ginyalo resogo nyithindogo. Asa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia Mama Jeni naomba kuja unisaidie. Asa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango wa bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja unisaidie, Mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia na nilikuwa tu peke yangu hapa. Kalure gi jirendego, miyono nobedo gi ich wang' bang' fwenyo ni jaode nonyuomo miyo mar ariyo ka bende ne gisebedo ka giyware kinde ka kinde. Kata kamano, miyono notony gi adhola mag mach. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Sasa kitu alikuwa anatuchangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zangu zingine amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Sasa wewe ndio rudisha vitu zako, fanye nini ukae. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Gimedo ni masira mar mach no nomako nyaka ute jirende mamoko. Digni majo neg mach bende giywak ni emane omiyo masira no medo landore. Moto igezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zimamoto hii mambo haigetokea mahali imefika. Watu wa kijiji ya Saina wamehangaika sana, wamepitia kipindi kingumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Kalure gi komanda mar obila ma Kajiado Daudi Loronyokwe mane oloso kodwa yoro ong'we yamo. Ringre nyithindogo noseter kar kano ringre mar Kajiado Referral ka giikore chwalo min margi e doho bang' chango. Diana Olunde, Ramogi TV.